Hussein Mohammed no yier kaka jakom riwruok matadhula pacho kae yiero mano bagi alap ma Kisarani Gymnasium. Jafomar James Opono no yore yiero no mano bedo gi lokruok mathoth kowuok kuom jochung' kom mar FKF kendo miyo report no yo machal kod mae. Okinyi mar saa 3 jokanyo mag riwruok matayo tuke adhula FKF chopo kar rombgi. Yiero en mar jakom kaachiel gi kuku matayo riwruogno mar FKF. Security, please. Arita nyoni malo, arita manyo jiw gi obila manigi bunde kod runge. Yiero gikone nyo chakore ka jakom manyien Hussein Mohammed gi jalupne McDonald Mariga nokawo telo. E round mokwongo jalochne ok oyudore achiel kachiel bang' Hussein Mohammed yudo kura 42, Doris Petra yudo kura 31, Bari Otieno kura 10, Cleophas Shimanyula kura 4, Sami Kempes Owino kura 2, Tom Alila kura 1, ka jagoro maduong' e klab mar Gor Mahia Sami Ochola nowuok gi lwete nono, ranyisi ni kata klab mare ne ok omiye kura. Chris Amimo bende nowuok hach. Round mar 2 noluongi e kind Hussein Mohammed, Doris Petra gi Bari Otieno ka thuolo ne odong' ne jochung' mondo oser ombulu. I gave it my all, but it wasn't enough. I hereby concede to Hussein Mohammed. Doris Petra nochung' kendo lando ni ogo bade piny dakika machuok toke. It has been an honor to serve as GS of FKF and also try and run for the position of FKF president. Unfortunately, this time we were not lucky, but you never know. I want to concede officially and congratulate Hussein Mohammed. Bari Otieno bende lwete no bedo mapek kendo wuok e ng'wech ka thuolo nodong' mana ne Hussein Mohammed. Bang' goyo kura e round mar 2, Hussein Mohammed ne oyier kaka jakom manyien gi kura 67. Mariga and myself, I think we have, over the last 20 years in our careers, him as a footballer and myself as an administrator, we have a proven track record. I mean, our history is open to everybody to research, and I can assure you that we intend to carry on in the same spirit to bring glory and to bring prosperity to this particular sport in the country. Adita mar Hussein osepong' kama thoth rite e apisi. Maduong' en timo ikruok tuke mag CHAN mibiro bagi higa manyien kapok ikruok bende chakore motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. I'm very confident that the government is committed, that my team will move with speed also to ensure that the preparations are put in place early enough. Of course, we will be reaching out immediately to the Cabinet Secretary and to other stakeholders as well, potential partners, on how we can ensure that we are not caught up in a crisis in regards to the preparation of the big events and tournaments that are coming up. Jokanyo e kuku mar FKF bende no yiero dichieng'no manyoro. Collins Kale no yier jakanyo gwenge Manyanza, Caleb Amwai Western, Gabriel Mugendi Coast, Daniel Shikanda Nairobi, Mohamed Dabara Northeastern, Jakom Club mar Murang'a Seal Robert Masharia Central, Charles Njoka Eastern, Peter Kamau Lower Eastern, Bernard Lagat Upper Rift, Violet Kerubo Momanyi no yier kaka woman rep. For today was a very good day for the team that we thought that they were really pushing for it. Hussein Mariga team. So first of all, it's congratulations to them. It's a great job. And that's also a new hope for the football family. So personally, I'm also very excited because sometimes when you have a change, because we have seen what the other guys did, they did their part, but there's always something for more development. Loch mar Hussein kelo lokruok e telo mar FKF bang' jakom machon Nick Mwendwa tayo riwruogno kuom higni 9. Yiero orumo ka Hussein Mohammed oyier kaka jakom mabiro tayo riwruok mar adhula FKF pacho kae ka ting' maduong' ma en go en chano tuke mag CHAN mibiro bagi higa manyien e pacho ka. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.